Erokamano nyakwa Ramogi, ma en Ramogi TV, to magi gin weche manyien mag migago. Wachako gi weche mawamiyo pek. Gisamo wegoni en isolation ward marwa Maximum County Hospital kama wachiwo ne thieth e yo makare e wi wach mar mpox ni. Bad migawo mar thieth Kisumo okwayo jowuoth manoidho gari achiel gi jal moro manoyud gi tuo mar mpox mondo dhi e pim mar gayo landruok mar tuo no. Ikruok mogik itimo e gwenge mopogore opogore e pacho ka motelo ne yiero madundo mibiro tim tich ang'wen jumani. County government ma Homa Bay koriwore kanyakla gi FAO ne obedo kod paro ni mondo mi wayud kaka wanya chopo ne jopur rieko mar kaka ginyalo rito chambgi. Puonj e wi kedo gi kute mamako cham osechak tim ne jopur mawuok e counties abich kaka yo mar jiwago chiemo e pacho ka. Erokamano nyakwa Ramogi, arwakini machiegni, nyinga Milton Ochieng'. Ten thieth ma kaunti ma Kisumo kotelnegi director mar weche thieth kod ler mar alwora Fredrick Oluoch koro lando ayanga kes mokwongo mar tuo mar guonyo mar mpox e kaunti no. Jal moro mayiegni 42 manochopo e boma ma Kisumo kowuok Juba e piny South Sudan kama nochope kar thieth tok pim noyude gi tuono mar guonyo mar mpox. E wi mano okwani mondo ng'ata manigi ranyisi mag tuono mondo chopi osiptal mantiere machiegni kode, ahinya to ne jogo mane nitiere nyamburko ma Simba Coach manowuok Juba kendo chopo Kisumo saa 3 okinyi ma tarik 19 dweni. Gisamo wegoni en isolation ward marwa Maximum County Hospital kama wachiwo ne thieth e yo makare e wi wach mar mpox ni. Mae en mondo mi awach ne jopiny ni nitiere jogo ang'wen manyo osebedo contacts kata manyo obedo machiegni kode. Ma ariyo ni e Kisumu ka, achiel no dhi Siaya, mano ge Makala, kama ne wasewuoyo gi jogo jogo mochung' ne weche mag thieth e county ma Siaya mondo koro gilugi ne ni to obede quarantine kata obedo dala. Ng'ama chielo manyo contact mare kata manyo girado go bende nyo odhi Ndhiwa, Aora Chuodho, mano e Homa Bay County, ma bende nyo wasewuoyo gi jogo director mar thieth ma Homa Bay. Jogi dhi bedo quarantine kuom wige 3 mabiro ni mar tuoni obedo incubation kata obedo del kind ndalo 2 gi ndalo 21 kapok owuok. Wakwayo gandawa ni mondo mi kik wamosre wae mosruok mana kaka ne ndalo covid cha. Wakwayo ni kinyalo bedo kod mask bende tigo. Wakwayo ni wabed gi gima logo, waluok lwetwa, wabed kod hand sanitizer kwa nyalo. Ahinya waluok lwetwa, kik wamula kamora mora, warit ler mar lwedo nikech kimulo kamora mora nyabedo ni kanyo ne ng'at mane ni kod tuoni osemulo. Duol matayo yiero pacho ka IEBC owacho ni giikore ne tayo yiero madundo michan tim tich ang'wen jumani e gwenge mopogore opogore e Thurka. Koloso tok romo mar arita e gwenge ma Siakago e kaunti ma Embu, jata tije ka IEBC Marjan Hussein owacho ni karande duto madhi tayo yiero no kanyakla kod gige yiero kinyi chwalo kinyi kuonde duto midhi lutie ombulu. Yiero madundo itimo kuonde chung' od buche maromo 7 e pacho ka, County Senate ma Baringo kaachiel kod wards 17. What we want to assure the country is that we want to give them a credible election, and each and every agent, each and every stakeholder has a role to play, including even the youth, the other stakeholders, the observers. They have a responsibility. The youth are the ones who are also going to conduct the elections at the polling stations. They are the ones who are going to give, they identify people, they are going to give ballot papers. They have a stake. The observers are there to ensure that the process actually is credible. It's actually given credence. Police officers are going to be there to make sure that there is security. So there's nothing to worry about. Okay. Everything is going to be okay. Kapod wane weche mag yiero ni kodong' seche mano kende to jopinye kar chung' od bura ma Ugunja dhi e debe mar yiero jaod bura margi manyien. Duol mar IEBC koro nitiere ondamo mogik matimo ikruok ne yiero no kaka yo mar neno notae e yo mar adieri kod ratiro kendo geng'o ng'ikruok moro amora manyalo bedo chieng' yiero no.
Erokamano ahinya Milton, abiro ni kachiel kowuok e kar chung'o bura ni ma Ugunja. Kama en achiel kuom kuonde chung'o buchego eko midhi time yiero madundo odiochieng'no ero mar tich ang'wen. Od bura ma Ugunja ka eri nodong' nono bang' welo mane en jaod bura ma ka eri Opiyo Wandayi kaka jatend migawono ero mar teko. Ka nyaka gie sani wagoyo tach e kanyono ero mar tallying center mibiro bet kikwane ombulu eki koselutgi e polling stations kata polling centers mopogore opogore. Kama e skund yawuoyi ma Ambira Boys mayudre e kar chung'o bura ni eri ma Ugunja. Ka nyaka gie sani eri Milton, mana kachiel achiel wang'iyo kaendi kaka chenrogo eko mag preparations mano ikruok dhi nyime ka duolno ero mar IEBC tayo ikruok mopogore opogore motelo ne yiero no ero ma biro tim chieng' tich ang'wen mar juma ni eri. Ka eri gi sani eri Milton, mana king'iyo kaendi bathe ka eri ibiro neno ka nitiere sanduge go eko mag yiero, ka gin sanduge mopogore opogore midhi tigo e yiero ma chieng' tich ang'wen ni eri. Ka gin kar chung'o bura ni eri ma Ugunja oywa jochung' maromo 10 jochung'gi eki ochung' gi duond buche mopogore opogore. Ka bende kar chung'o bura ma Ugunja ka eri nitiere kod wards 3 kende. Ka ward mokwongo iluongo ni Ugunja ward machielo en Sidindi ward, ka ward mogik e kar chung'o bura ni eri ma Ugunja iluongo ni Sigomre ward. Ka bende Milton, mana kamano ero, mana king'iyo ka eri magi eki gin sanduge go eko midhi lute ombulu kata ballot boxes, ka gin mago eko ma ipango ka eri kod jogo apisas go eko mag duol mar IEBC. Ka kar chung'o bura ni eri ma Ugunja, mana kaka wachono ero, kar chung'o bura ni eri ma Ugunja king'iyo ward maduong' moloyo en ward no ero man gi kuonde luto ombulu mang'eny moloyo iluongo ni Ugunja ward man kod kuonde luto ombulu 52. Ka iluwe machiegni kod Sigomre ward man kod kuonde luto ombulu 35. Sidindi ward ni kod kuonde luto ombulu 29. Maeri Milton kelo kuonde luto ombulu mantiere Ugunja ka eri maromo koro 116. Ka giduto igeno ni dhi yawgi koromo chieng' tich ang'wen gokinyi mondo mi jopiny oyud thuolo mar yiero jatendgi. Kamana kaka ing'iyo pichano ero, magi eki gin apisas mag IEBC e kar chung'o bura ni eri ma Ugunja ka gipango sanduge gi eki ka gitemo mondo mi gine ni gimoro ka gimoro odonjo e wang'e mondo mi jopiny kik bed gi midhiero mopogore opogore chieng' tich ang'wen ka gimondo gokinyi mar yiero jatendgi bang' bedo kuom thuolo mar riemo e higa achiel maonge jaod bura Milton. Koro mana kachiel achiel ma e kaka chenro chalo. Ka bende wadhi yudo thuolo kendi ka eri mondo mi wamany kata twak ni to kata wechego eko mag arita chalo nade ka eri, ka mana ondamo manok kende kiwuok ka eri wadhi dhi e tesendo bila ma Ugunja ka eri mondo bende watwagi osipidi maka mondo mi onyiswa ni to arita chal nade ka eri Milton. Koro mana kachiel achiel magi eki gin moko kuom skundego eko ma chenro ni eri dhi timie mar luto ombulu. Ka king'iyo ka eri nitiere kae kaka Luoka primary, mano en achiel kuom kuondego eko ma idhi lute ombulu. Ka bende wageno ni koromo chieng' tich ang'wen gokinyi kata mana jotelo gi eki ma bende ochung' mopogore opogore malaro kuonde chung' kom ni eri biro mondo e kuondegi eki mondo mi gimbende giyud thuolo mar luto ombuchgi Milton. Koro mana kachiel achiel mano e kaka weche chalo ka eri e skund ni eri kata skund yawuoyi ni eri ma Ambira mayudre kar chung'o bura ma Ugunja. Koro mana kachiel achiel wayudo nonro ka eri mar kaka weche chalo ka eri, ka boxes gi eki kata mana sanduge mag ombulu gi eki bende koro oseiki ka eri kendo rito mondo mi odiochieng' ma kiny okegi ka gidhi e skundego eko mopogore opogore kata kuonde chung' luto ombulu go eko mondo mi ginind kanyo motelo ne chenro no ero midhi tim chieng' tich ang'wen Milton. Ka ok kamano aduoke kachiel achiel nyaka e studio. Erokamano ahinya Steve Biko ka intiere Ugunja kanyo. Wageno ni chenro mar luto ombulu biro timore e yor kwe. Ka wadhi nyime, en apisa maduong' mochung' ne yore mag ombulu e kar chung'o bura ma Mbeere North John Kinyua okone jochung' duto kod jolut ombulu ni chenro mag ombulu biro dhi makare maonge kiawa mana kaka osechan. Kinyua wacho ni sanduge kod otese mag ombulu ibiro keyo kuonde luto ombulu chieng' tich adek mano kiny. Kinyua olero ni maromo jolut ombulu 55,124 nondikore kaka jolut ombulu kendo biro chopo e tesend luto ombulu 124 ma kaka opuodhi e wards 3 moting'o Evurore, Nthawa kod Numinji. Kinyua bende olero ni gibiro tiyo kod register mar ombulu ma 2022 mar yango jolut ombulu. Ready? We have trained
the electoral officials, that is the presiding officer, deputy presiding officer, and today we are completing the training of polling clerks. The Commission has ensured that we have the necessary materials, both strategic and non-strategic materials. The sub-county security team, they are giving us necessary support and security which is required, and I hope that everything will flow on well. And as IEBC, we want to assure you that we will do all the necessary, and we will do all the necessary points in our capacity to ensure that we conduct free, fair, and credible election, which is transparency. Yetu ni kuambia community tuheshimu watu maofficers. No, maofficers wa MBS wafanye kazi kama vile inatakikana. Mambo ya kusema kuna wizi, hatutaki kusikia hiyo ikifanyika, na kusiwa na uoga ya kusema hiyo inaweza fanyika, na kiwa inaweza fanyika kutafutwa mbinu yoyote ya kuzuia isifanyike. Chenro mar ikruok ne yiero madundo ma Magarini bende dhi nyime motelo ne yiero madundo ma tich ang'wen. Apisa mag IEBC medo kaso tol kendo neno ni ng'ikruok ok obedo kata matin, kendo gichwalo sanduge kod otese mag luto ombulu e tesende mag luto ombulu. Tend IEBC ogolo siem kendo jiwo apisas madhi chung' ne yierono mondo mi oluwre kod chike yiero ma ok odonjore kod kuo mag ombulu. Ma en ni kaluwore kod ywak ma jatend DCP Rigathi Gachagua ne IEBC odiechieng' manyoro. Msiogope, tuliwafunza, fanyeni kazi kwa mujibu wa sheria, and everything will be okay. We are not here to victimize anybody. We are here to help you, to make you understand your roles. I want you to enjoy as much as possible. It's a very good process. Enjoy yourselves, serve your country, serve your constituency. By the end of it all, we shall all rejoice. Kiona kila mtu sasa mpata mbunge, hakuna petition, kila mtu akona raha. You are going to be part of this history. And that is very excellent. Don't take instructions from any busybodies. Tuko pamoja? The instructions will come from Mr. Mafondo. Tuko pamoja? Ameongea clearly. You know, yesterday we had a rough day. Pengine mnajua kwa nini? Mnajua? Mnajua? We had a rough day. Hatukulala jana usiku. This morning tumeamka na rough day. So what I'm trying to tell you, this is not monkey business. Kama wewe unaona umekuja kumsaidia certain candidate, tafadhali pole pole. Ukitoka sasa we have no problem with you. Utasema mimi wajua nimekula pesa, wacha nikaregeshe pesa ya watu, mtu mwingine apewe hiyo nafasi. Kwa sababu wajua ukipewa pesa, what it means you have been compromised. Si ndio? Inamaanisha nini? We had a talk with the clerks yesterday. Vile Mafondo amesema. They will be watching you, and it should be vice versa. You should also be watching them. Jotelo mochung' ne yore mag ombulu IEBC e kaunti ma Bungoma, Grace Rono, osingo ne jolut ombulu kod jochung' e yiero man thuolo kendo ma huyanga e yiero madundo ma kiny timore Kabuchai. Koloso bang' chiwo twak e kinde tiegruok ma karende mag IEBC, Rono noyango ni onge chochni moro amora manyalo bet e yiero ma tich ang'wen no. Omedo notese kod sanduge mag luto ombulu duto oseiki kendo onge gwenyruok moro amora. Bende ojiwo jomondikore kaka jolut ombulu mondo bi ochop ratichgi mar rie katiba. Bende Rono nokone jodak machwele kod Kabuchai ni arita kwe ni kare. In Kabuchai Chwele, to keep calm as we reach the near end to elections. Let us shun violence because we still have the same. This is our home, and we would like to have a peaceful election. We have 21 registration centers, but you see, as per the Constitution, the Elections Act 2012, 2011, a polling station should have a maximum of 700 registered voters. So if it goes beyond 700, that forms another
polling station. So we can have a registration center with more than 700 registered voters. When it comes to elections, we divide it by 700. So a polling station with 1,000 voters will have a registration center with 1,000 voters will have 2 polling stations. There's nothing like streams nowadays. Jaod bura ma Lego Usonga Samuel Atandi okone oganda luo mondo sik wigi mane sirikal kendo kik gibed kod paro mar kichore gi chien kod piny owacho. Atandi ne loso e romo mar ODM manyo bedo Ugunja kama nyo lero no oganda luo osetemo manyo loch mar sirikal dibich to pok hapgi oleng'ore. Okoni sani koro gin kod okenge makare mag bedo ng'ala manyime mar nyumore sirikal kendo fuaro dongruok to mana ka ginie sirikal. Bende nowacho ni twaka nie amidi e kind jokanyo mag ODM kod jatend piny William Ruto manyalo biro chiwo kendo kede ne oganda luo tok yiero mathuolo. Kamano, Jaramogi notemo okoyudo. Raila nyotemo okoyudo. Koro wan wacho kama. Samoro style mwasebedo kwa manyo go president emo kosebedo maber. Samoro wa manyo president ni waneno ni kawa dhi maandamano kawa nyanango president. To wodi lango Maruto ma William ni. En ngeni won gine uso mana gwen. No en nyathi jaus gwen. No uso mana gwen gi tong. To oka from nowhere. To yudo president kuomwa. Riek koso kriek. Koro sani watiyo kode. Omiwa riekni ma kao loch. Uwinjo wachno. Ruto puonjo wa kaka kao loch. Emomiyo wano kwa nya pingo Ruto sani. 2027 waduto wanjo kanyanam. Wadwan mondo waung Ruto lwedo. Nikech wang'eyo ni Ruto kwa ungo lwedo. To 2032 oduoko lwete, oboduoko nwa lwete. E kinde maliet mar siasa medo mako mache pachoka, moko kuom jokanyo mag duond bura mar UDA kaunti ma Siaya owuok oko mar lando injili mar kwe ka giwacho ni mae kinde ma jotelo manie sirikal ma manywando winjore oket maino margi e chwalo dongruok ne jopiny kendo mar neno ni pogruok mora mora ok obedo e kind jopiny. Kane giloso e kar chung' od bura ma Ugunja, jokanyo mag UDA onyiso oganda luo mondo mikoro oti kod koth mar sirikand manywanda mar komo kodhi mag dongruok kaka bero apeini, ohala, weche mag somo kod chenro mamoko mag dongruok motelo ne yiero manyien ka gisiro riwruok mar tiyo e twech achiel e kind ODM gi UDA. Gima akwayo ni seche mwanie sirikal ni tich monego bed ni warango tich matire mondo jopiny owinj maber. Kwayo ni kwe manyocha wewa no ema mondo wadhigo mbele. To chama marwa mwantie ma UDA ni wabende wamake motegno. Bipogre e tutam no, tutam imwadhigo mbele, makta kura kwadhigoyo, tigo ni mana jatutam. Akwayo mana jo Sidindi Ward. Lokru pachu, koth machue ni komurugo. Ng'ato kibimondo uondu to ni kuo piny sani olokre. President Ruto sotimonwa madongo to mana kagiriwre gi dor. Ile election imepita last time yani in 2022 general election karibu kura 700,000 ililala kwa sababu ya mambo ya voter apathy. So ndio tumalize voter apathy. 2027 hakuna mambo ya zoning. 2027 mtu wa ODM atoe mtu wake, mtu wa UDA atoe mtu wake, au watu wakutane kwa kiwanja, the best person akiwin wote wanaenda kusupport Dr. William Samoei Ruto. County Assembly Manyamira kawuono chako twak mathichoke apisi gavana Manyamira Amos Nyaribo magitudo kod keth matiyo marach gi mbi mar apisi. Twak makama ne opedhi e nyim Assembly kod MCA ma Bonya Matuta Julius Kimwomi Matwere. Kata kamano gavana Nyaribo to koni imanye mana kod MCS mani koda aguta kode kod ichlit. MCS go tudo gavana Nyaribo kod tiyo marach kod budget mar pur mane bunge no mane ota e kor gwenge ne opuodho ka jatend pur e counties no Peres Nyaboke magi kodi Nyaribo nosidho ataro mar chik. Aware that the standing orders of the county assembly. I move a motion that this county assembly debates and approves the removal of Honorable Amos Kimwomi Nyaribo
the governor of Nyamira comes from office by way of impeachment on the following grounds. 1, gross violation of the Constitution of Kenya and other laws. And 2, abuse of office. That this county assembly debates and approves the removal of Honorable His Excellency Amos Momi Nyaribo, the governor of Nyamira County, from office by way of impeachment on the following grounds. Gross violation of the Constitution of Kenya and other laws. 2, abuse of office. How can the mover then stand and say that the government is in violation of the law, when indeed, up to the point that he followed his deliberations from Bunge Mashinani, they stood as the law up until the Bomet case was out and determined. Twak mar adek manokelo kanyakla migao mar arita kod riwruok mar European Union ne obedo mar medo lony kendo kedo kod lwenje mitimo kokalo mbui ma pachoka kod pinje mamoko mag Afrika. Jagoro mongirore migao mar arita Dr. Raymond Omolo ne oyango medruok mar lony e teknolojia mamalo e piny Kenya. Oywago pek ma piny Kenya kale e kedo kod lwenje mag mbui komedo ni pinje mag Afrika wito bilion 40 ka higa kendo ijiwo jodak mapachoka mondo ritre e yo makare mar mbui. Bende omedo ni chenro mag mbui ni malo ka sirikal chwalo chenro maromo gana 22 e mbui. Like cyber threats. Last week, for almost half a day, if you remember, we had denial of services across various ministries. 2 years ago, for almost 48 hours, there was a similar challenge with access to the eCitizen portal. And we are constantly looking at ways in which we minimize some of these threats. This particular aspect is to equip the judicial officers, judges and magistrates with knowledge about the content of cybercrime law and also knowledge on how to handle electronic evidence. Unless judges are properly equipped, they are unlikely to render justice in the manner expected because of the complexity of the crimes we are talking about here. And the need for capacity building for criminal justice authorities. That's why we are organizing such events, but we also engage with countries from Africa, and not only in assisting in capacity building, in legislation. We start with the legislation. We mentioned in the opening the Budapest Convention. It has been mentioned also by the Principal Secretary. It's the main instrument at the international level for standards, legislative standards on cybercrime. Erokamano kuom medo kete Ramogi TV en thuolo mar kawo yueyo mokwongo. Milton Jaka Black ma Ochieng Ibrahim Aruyoma Kobong Rachar. Ramogi TV neno maler sana. Erokamano. Evelyn Kawuok Okoko wachono neno wa kendo winjo wa makare. Awinji maler West Pokot County akwayo kwe kende e kinde yiero madundo madhi timore. Mama Su ondiko dhok moro moka winj kanyo. Ramogi erokamano kuom news awinjo ka an kapuonja dala Mamalea Chieng kapuonja ahero Ramogi sana. An Edwin Ochieng mano chairman. Kaeto Dori Nyathi Siaya owacho ni anie budho nyaka giko. Aneno maber gi mama na gi nyithinda Rihanna kod Fidelis. Machielo jadolo Gideon Omolo kata wuod Nyasirawa kod Mrs. Carol Gideon kata nyakwar Tako giwacho ni gin bende giwinjo e yo makare. Ng'ato to oronwa ote manore injili kalo aparo no okane to chako oronwa godo. Ka wadhi nyime kendo ka aneno ote machielo ka wacho ni Maba Umoja Deno mar Game Got Regea wacho ni weche manyien mag migago choponwa e yo makare. Jomoko to Musa ni hai na wapenda nyote kamano. Wadhi e yueyo matin kik idhi mabor, waduogo bang' thuolo machuok.
This festive season, gather your loved ones where time slows down, in the heart of the Masai Mara, because the best gifts aren't wrapped. They are found in laughter, golden sunsets, and the quiet joy of being together. From just 72,600 Kenya shillings per person sharing, enjoy 2 unforgettable nights in the world-famous Mara, where adventure meets peace and every moment becomes a memory. Make this December one you'll never forget. With View Travel, creating moments that matter and memories that last. Icha gweno to ichao gwang. Matiende ni, kapok ing'ado bura ewi wach moro amora, kuong inon ng'ama rach. Oken mana gima wachamo kende, en sigana, tim mapile, nyasi mar nyiso ni wan ng'agini. Mit chiemo en ang'o? Kitungu. Ber mar chiemo mar fry en ka kitungu nene. Wanono kido mag tedo e alwora waduto. Wafwenyo yore mag tedo mopondo, timbe anyuola, koda hera mamiyo kit chiemo mora mora bedo gi ngima. Chiemo chamo ga wa. Koro nyaka ikete maler, oka obedo gimoro ma wang' nyalo kelo miloma mar cham. Ma oken mana tedo kende, en kit ngima mar oganda michiwo e mesa. Tedo gi chiemo kod jailieta tich adek, saa 2 okinyi, kik bai. Kama ungependa wimbo wetu ameniweka huru kweli, iwe sikiza tuni yako, rahisi. Bonyeza *811 *500#. Na ukumbuke sikiza na Citizen ndio kwa wasanii wote. Machigni nyakoromonga juange chenro mar ngoma owake. Wokti chakelo ni mix bokwe. Ekaito kichario. Reggae owake, yani tunaongea na Majar Rastafara. Lafu ticha dek nyakoromonga juange. Akelo ni mana yani ngeni bakagi wasani. Ticha Ngwene is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tunafanya namna hii, kuna magojong Friday supu zo wake. Sapar gida kapaga beach na kasapaga Rio kod an PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Machiegni kendo bad migao mar pur kokalo kuom migao mochung' ne timo nonro e weche mag pith jamni kod cham e pacho ka Kalro osidho chenro mar kedo gi landruok kute kod tuoche mamoko mag cham mar medo jiwo keyo mar jopur e kaunti ma pacho ka gitudore kod kaunti ma Homa Bay. Tiegruok anoero mar ng'iyo miyo mar jopur e alwora ma Homa Bay ok bed gi yudo
ma malo kakoro en okang' ma bende biro konyo kaunti no yudo chiemo e rang'iny ma malo. Tiegruok ma kamaeri itimo e counties ma Homa Bay, Migori, Nandi, Kakamega gi Bungoma, kama gimiye jopur riekni kod lony ma ginyalo miyo godo. And today we have released the team of experts to go and work with our farmers on matters plant health. They'll diagnose the disease and they'll give recommendations, and that even the next stage is they will also support them on the management, especially if it means spraying. Like for example, foul armyworm, they can contract these experts to spray for them at a small fee. So we are expecting that this goes down to the wards, because we have trained the 150 experts, and we have the plant clinics, 30 of them, and we have the CalRO experts who be like consultants who can be called upon if they are stuck on how to identify the disease and other management. We have been doing this project now since 2023, and is centered on a holistic sustainable approach called agroecology, and where we say the use of external inputs should greatly be minimized. So with this approach, of course, we're going to see harmful pest control products. Ka ok warito chambwa ne kute kata mana ne tuoche, to japur pile pile iyudo ni okoso atamalo 30 mar keyo monego bed ni okeyo. Ema emomiyo county government ma Homa Bay koriwore kanyakla gi FAO ne obedo kod paro ni mondo mi wayud kaka wanya chopo ne jopur rieko mar kaka ginyalo rito chambgi mondo kik okethi gi kute kaachiel kod tuo. Jodak ma Magombo ma yudore Nyamira kod alwora mage okwa mondo ti kanyakla kod kweth mar obila e nyayo kwe e alwora no. Kane giloso romo mar nyayo kwe manotimore Nyambaria, jatend obila e tesend obila ma Magombo Ignatius Wendo kaachiel kod jalup komishona Joshua Gitagwa okwayo jodak mondo ti kod obila e tieko tiyo kod kong'o ma ok opuodhi. Wendo bende nokwayo obila mondo tijgi malong'o ma gibiro bang' achich moro mar nek panjo e lwet obila e seche manitere e doho ma Nyamira. Hiyo namba na majina tuliambiwa KFS tumeipa kipaumbele mambo hii ya ulinzi shirikishi ama community policy ili kuweza kuimarisha jinsi huduma ya usalama inavyotolewa kwa wananchi. Kitambo kazi mingi ya polisi ilikuwa ya polisi tu, lakini siku hizi is a shared responsibility. Wakati unashirikiana na wananchi, kazi inakuwa rahisi. Utaibiwa maneno mingi, utaambiwa maneno mingi information, because information is power. Na sisi pia polisi tunafanya kazi kulingana na sheria. Tukisikizana na nyinyi, hii pomba ambayo imeharibu watoto wetu, hii bangi ambayo imeharibu watoto wetu, tusikane pamoja tumalize hiyo. Tenderi takwe kachungot bura mabutula e kaunti mabusia okwedo kendo kumotho miketo e kinde liete mideno ni disco matanga kod uso mag kong'o e kinde mag rusa, kagiwacho ni mano jiwa rita monjaore e alwora no. Telo no geto mar kedo kod njore ahinya to mago mitimo kod rowere matindo, ka gweng' Masikoma en achiel kuom gwenge ma njore mitimo kod rowere matindo oyangi ni malo mokalo. E temo manyo kwe, jodagwe kono chokore kanyakla e gweng' ma Muhuyu kaachiel kod ruoth makanyo kod jolupne. Saa hii ikifika hata jioni, kama bado uko jikoni unapika, hata kama ni saa 2, unapika tu ukiwa na wasiwasi, ukisema leo nitafamiwa kwa hii boma, niuliwe ama nipigwe ama ninyang'anywe hata kama mali yangu niko nayo. Tunataka tutoke sokoni pengine masaa 1 hivi, lakini unakuwa muoga wa kutembea masaa kama hizo. Mambuzi yetu inaibwa, changana wasichana wanakuja wengi wa bwana, tunaenda kugawana huko, ndio inaleta shida mingi. Tumewacha watoto wetu wanafanya vitu ambavyo haviendi, na tunangoja kuanza kulalamika. Sisi wenyewe tuwe wazi, tutambue wahalifu miongoni mwetu ili usalama upate nafasi. Tumeamua kuna disco matanga wakati huu wa msimu wa Christmas. Yeyote ambaye ataweka disco katika boma lake, huyo mtu anatakana shikwe na kushtakiwa. Tutakuwa na baraza kila wakati
Mzee wa vijiji wanatakana wafanya baraza 2 kwa mwezi. Assistant chief baraza 2 kwa mwezi. Chief pia baraza 2 kwa mwezi. Mana kaka gwenge mamoko mitime yiero madundo ikruok mogik bet itimo e kar chung'o bura ma Kasipul kama duol mar IEBC timo ikruok mage mogik. Watudore gi jafwambo marwa Crispin Otieno mondo miwa mathoth ewi ikruok ma kamano. Chris, kinyalo wija ka intiere Kasipul, inyalo nyisowa ni to chenro mag ikruok ne yiero ma tich ang'wen ochopo kanye nyaka sani? Awinje yo makare Milton antiere mano e wodno ma West Kamagak e boma ma Oyugis kama wasebedo ko wadhi nyime kawang'iyo ikruok mar IEBC kalure kod yiero madundo ma ichan tim tich ang'wen mano e od burani mano West Kasipul. Kendo bende wasebedo kwa luorore kuonde mopogore opogore ka wang'iyo kaka weche chale skunde ma adhi bede kod kaka kuonde ma goyo kura. Wabedo kwa loso bende gi jopiny ne wantiere gokinyi ne wantiere gwenge mag Sikri kendo tok Sikri wawuok wadhi nyaka mano Central Kasipul kendo koro sani wantiere kama iluongo ni Oyugis. Jogo mwawuoyo go ma wasebedo kwa loso go wacho ni gino magidwaro ni mondo kwe omed bedie kendo gokinyi kane wagochone kata kane walose e yor simu kod kamanda mano mar police mano mantiere e county ma Homa Bay mano Lawrence Koilem no wacho ni odiochieng' ma kawuono kar chakre sa 8 ang' dhi bedo kod romo makende mano mar jotelo mochung' ne weche mag arita ma county ma Homa Bay kaluwore kod yiero madundo ma timore mano e gwengegi ma Kasipul. Kendo kuma antiere ni oluora kod oganda ma antiere e bomani ma Oyugis ma bende dwani mondo olenwa ni gin ng'ano ma ibro yier gidwaro ni mondo obed ng'ano machalo nade mondo konygi e yo machalo nade. Omomiyo dwani mondo los kod achiel kuom jodak ma bomani ma Oyugis nyiso ni iluongi ni ng'a mondo nyiso ni ti igeno nango kura midhi tim tich ang'wen igeno ni obed kura machalo nade. Wan kaka jodak ma Kasipul wadwaro yiero ma oyanga maonge weche moko mag mibadhi kendo wadwaro kura mar kwe ma wadwaro ni ng'ama oyier molandi ni mane mjumbe marwa wadhi support fully mondo mi wati kode konyalo timo gik ma jopiny dwaro nikech wadwaro kwe kod dongruok e Kasipul ka. Koro wadwaro ni kwa yiero to wayiero kura wago kura ma oyanga kendo security obed malo kabisa mondo mi ng'ama nyalo kelo tugo e yiero no ok wabi miye thuolo to wadwaro ni ng'ama oyier kaka mjumbe ma Kasipul be odhi timonwa gik ma wadwaro kenge duto onego bed kare Kasipul kaka jo Kasipul wadwaro ni ng'ama ibiro yier tarik 27 obed ng'ano ma jadongruok. Number 1 wadwaro weche mag barabara, number 2 wadwaro weche mag stima. Sani stima chende Kasipul ka omiyo ng'ano mibiro yier obed ng'at mokelo dongruok. Weche mag education wadwaro, barabara rach kia Agoro Sare nyaka Nyalenda kendo barabara machielo tie makiwuok Kawaindi kichok Mokuoyo barabara go richo seriously. Omiyo walando kwe wadhi yiero gi muolo wabedo gi kwe kaka jo Kasipul do mano kare kamano atani mondo los kod joma mine bende mantiere bataka iluongi ni ng'a lerwa ni Organis Scholastica an ja Kasipul ka. Mar adek anyalo medo ne wadwaro yiero man gi kwe wach beti kod pala ok wadware Kasipundwa ka kendo wakwayo mondo wabed gi yiero man gi kwe. Jotendwa mabiro yier bende okonywa yore mang'eny kaka osiptal, barabara gi ndara to kod stima. Mano kende ema kwayo e Kasipundwa ka ero kamano. Milton pod wantiere gwengeni mag Kasipul pod wantiere kar od burani mag Kasipul kendo pod wadwani mondo wadhi nyime ka oluorore ka waloso kod jopiny mondo ka e weche manyien mag biro bende kana wanyisuru jo Kasipul dwaro ni mondo yiero ma idhi tim tich ang'wen obed yiero machalo nade kendo bende angne wanyisu jogo ma wabedo kwa loso mopogore kod bomani ma Oyugis jogo mantiere kuonde ma oko jogo mantiere gwenge ma kuonde ma warado wan kod gino ma wahiko ne jo neno magwa mag Ramogi TV mano ma midhiambo makawuono mondo walene gi jogo mopogore gi modak e boma ma Oyugis
gin giwachang'o kaluwore kod yiero midhi tim tich ang'wen. Kendo inyalo paro Milton gokinyi kanyo ne waloso kod apisa maduong' mochung'ne IEBC e yiero ni mano Rebecca Abaku amane loso kodwa kendo nowacho ni odiochieng' makiny wachano kod bedo kod mano jakom mar IEBC mano Erastus Ethekon Edung mano madhi jakom mar IEBC Erastus Edung madhi chopo gwengegi ma Kasipul chakre kiny kendo ang'en wawinjo ni giwachang'o kaluwore kod yiero madundo ma ichano kata madhi nyime madhi bedo tich ang'wen mano e karod burani ma Kasipul. Koro mano ang'ne awegi kanyo ni mar kumbante Uganda mang'eny oluora kendo ang'ne wamed loso kodgi e wechewa manyien mabiro mondo ang' wanyiso ni ji wachang'o, ojende wachang'o, jodongo wachang'o, mine wachang'o kaluwore kod yiero mano mar Kasipul. Omiyo ang'ne watudre kendo kodu chakre sa 10 sa 1 kendo sa 3. Milton. Erokamano ahinya Crispin Otieno. Jopiny nigi siso mar golo pachgi e wi yiero makamano. Ting'e ni sechegi weche kampen oserumo, japiny kimiyo thuolo to buchako go kampen ma en gimobalo gi chik. Ka wadhi nyime ni jokedo ne ratich oganda kawuono nobago ng'anyo mamuol nyaka e doho maduong' ma Garissa kama ne gichwale ng'ur margi ka gikwedo medruok mag lwenje mag udi e kaunti no. E barupgi gidwaro ni mondo doho mondo chuog aput moro mabiro rango weche mag lwenje mag udi kendo nono matut kaka ratiro mag chuo kod jok ma mine irocho e keny. Bende ne gikwayo doho mondo miyo yie omak motegno buchego eko ka kendo girangi makare kaka yochiwo ratiro. Jang'ad buche John Oyiengo manoloso kodgi nokono ochiwore mar biro mako motegno yuayo kata kwayo mar jokedo ne ratich oganda go. And it is attributed to several causes. So the key challenges facing is number one, there is an increased case of sexual violence, including defilement, intimate partner violence, and sexual assault, an example. But there are so many other forms of violence happening in our county. Harmful cultural practices, including female genital mutilation and early/forced marriage, is also on the rise in Garissa County. And then reliance on informal justice mechanisms, that is maslaha, where the community members are resorting to maslaha instead of the criminal justice system for justice to survivors. We are from a community that has no patience, a community that doesn't trust the justice system. To give you a good example is when we have cases presented here and hearings are long and the community lose trust in us. And then secondly, we request an independent court through your guidance and support to have an independent court that is meant for child protection and GBV cases purely, where we don't have other cases to be had. So, Duol mochung'ne jochiw thieth molony weche mag yedhe Pharmaceutical Society of Kenya okwayo od bura mondo mi kik tamre kadho paro mar komiti mar thieth kod weche mag ohala e golo oko pen chike 2 mang'iyo kit yedhe ma itiyo godo e pacho ka kod gayo yedhe mawuok e pinje maoko. Riwruogno koni pen chikego po ni owe to dhi miyo nengo mar yedhe idho mokalo e pacho ka kendo thieth bedo matek ne jopiny. Bende gikoni ochopo kinde ma nyaka koro mi kembe ma Kenya teko mar loso yedhe e pacho ka, mana kaka Judith Omondi leronwa. Koro ikwano seche kendo jokanyo mar riwruok mar Pharmaceutical Society of Kenya chunygi go kibikibi ka girito neno poni dwaro gi bichop kare kod od bura odiochieng' makiny. Duol ni dwaro mondo mi od bura okal lokruoge manyicha komiti mar thieth kod mar ohala e od bura oketo e chike mag sipa mong'ere kaka Comprehensive Economic Partnership Agreement. Parliament and the government secured important health reservations, that was last week, on 2 sections of the SIPA agreement. This section, if a reservation was not put, it would have weakened Kenya's power to regulate medicines. It could have prevented the Pharmacy and Poisons Board from carrying out essential safety checks on importation of medicines as they enter the market. Elokruogegi, komiti gi ne ogolo pend chike 2 moting'o mane nyalo kelo pek ne Kenya ng'iyo yedhe ma itiyogo e pacho ka, mano non-tariff measures, kaachiel gi mar kelo yedhe e pacho ka mong'ere kaka data exclusivity,
and patent linking malikore ni dhi medo nengo mar thieth e pacho ka, ahinya to ne thieth mag tuoche kaka kansa, ayaki, nyarogno e kind mamoko. Ka koro gilombo od bura mondo par jotuo ma odaki e ngima mapiny e paro magisebedogo e chikegi kapok gikalogi. NCDs account for at least 42% of all the deaths in Kenya. We're here to support this movement by the Pharmaceutical Society of Kenya to ensure that these reservations are maintained, to ensure that our communities, our people are able to access treatment and care at a cost that they can afford. However, we have noted that there is an attempt to push for these protections to be reversed in Parliament. And our position is that we are cautioning strongly against reversing these reservations. This is because this would cause an increase in the cost of essential medicines. Golo pend chike ariyogi bende gikoni dhi miyo kembe ma Kenya teko mar loso yedhe, gino ma chike go ne ok omiyo teko. Jakom mar riwruogni koni nyaka sani atamalo mar gige thieth ma igolo oko gin 70 gino ma owinjo loki. In Kenya we do 70% imports and 30% locally manufactured. And from a supply security and even a country security perspective of the Kenyan people, we need to move that margin to 50% at least in the next few years and hopefully reverse it to 70-30 locally manufactured. So this agreement is going to inhibit that progress. In that now if our local manufacturers cannot manufacture or they cannot register a product, it means that they cannot manufacture it, because why will you be manufacturing it? For who? Judith Omondi, Ramogi TV. Erokamano ya kwa Ramogi, en thuolo mar kawo yweyo mar ariyo. Eli Apudo, japuonj kanisa Emmanuel Center ACK, Mama Grace Apudo kod japuonj Helen Nandwa giwacho ni news lera nyaka bondo ka, kendo wamoso jo Kristo duto mag Ayengo Parish. Brian Pinky ma wacho ni omor seche te kowuok Sibuoche Kanyamkago oluwo wa kaeto ng'ato ndikona Kisungu ka ni good afternoon. It's Dennis Wezo from Nandi County, Eldoret, following Ramogi News. Erokamano. Kaeto Morey from Dhokmeat. Enondika ndika kamano. Kaeto Abdalla Mar Katito wacho ni en adier ni arita kwe chakore gi jopiny. Wadhi e yweyo ka waduogo wan gi weche tuke. It's big, it's better, it's the November prize crush only on Citizen Duka. Usipate stress ya shopping this November. Citizen Duka itakupanga. Fanya shopping yako hii November kupitia Citizen Duka ndio uweze ku experience our November prize